Kowuok e boma maduong' mar Kisumo machiegni e penj laktar kokalo RAMOGI TV kama wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Ruth Otieno, aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono, ka bende kapok wachopo e giko dwe mar 11, daher mondo mi aparni kata mondo mi awachni ni dwe mar 11 higa ka higa ihingo tuo mar kansa mar oboo. Kansa mar oboo king'iyo kata kipimo kod kaka osebedo kohinyo ji, oyud ni onego kwan mamalo mokalo mar ji, mar joma mine kaachiel koda ka joma chuo. Nikech ang'o? Nikech kuom joma mine yudo ni nitiere kansa kidienje mag kansa mar thuno, kansa mar dhod nyodo, joma chuo watiere kod kansa mar prostate ma bende nego ji. To magi duto te koriw to kansa mar oboo thoro hinyo ji e okang' mamalo matamre gi nono. Nikech ang'o? Nikech oboo nitiere kaka odhi opondo ma kapo nono ni kansa odonje to nitiere kaka onyalo dhi mang'eny ahinya kapok oyude kata kapok ofwenye. Emomiyo kawuono wadwa ni akete maino kuom kansa mar oboo. Machiegni kenda ka thuolo ni marwa kod daktari marwa mabedo sechopo e studio wa mar Kisumo ka mondo mwagoe mbaka kotenore kod kansa mar oboo mabende aselero ni mana matin nono kaka ochal kod kuonde moponde ka bende kaka onego ji e kwan mamalo matamre gi nono. Daktari machiegni penj laktar RAMOGI TV. Kamano ahinya. Iluonga ni Dr. Daniel Jacob Odhiambo, an wuod Ugenya. Atiyo Kisumo ka daktari mar yath, atimo public health gi clinical research. Kotenore kod wach mawacho mar kansa mar oboo ni mabende sani oseyudi onego ji mokalo nikech kaka oboo chal, kaka oboo bet, kaka odonje oboo kod kaka olandore kapok ofwenye mapiyo piyo. En adiera kamano koso nitiere gimoro mawe oko madiher mondo mi mede kata mondo mi ler ne ogandawa? Onge gima iwe oko, makmana ni koro wanyalo wacho ni kansa mar oboo ka king'iye piny te to nego ji mang'eny miwuoro. Kenya to pod ok ng'eny lakini omedore, pod omedore. Koro gimomiyo. Apani kapok wadonje tuo matut daktari wang'eyo ni oboo chalo nade kata oboo tije en ang'o, oboo yudore kanye e del mondo koro kata ka waridore wadonjo e tuo to waseng'eyo gima wawuoye maler mokalo. Erokamano Ruth. Oboo en gi dho ngere iluongo ni lungs, to yudore e kor, to tije en mi mondi muya otudore gi umi ma sami yweyo to otero oxygen e remo mondi imed yweyo mondi yud ngima. Mane tije. Kaka wanene e picha samoro inyalo tang'onwa tang'a kata inyalo pimonwa ni oboo en ma to wantiere kod oboo e ariyo to oboo tije mana kaka ipimonwa cho remo kaka ringo kod weche makamago kapok wadhi nyime. Koro oboo mae iluongo ni windpipe to muya kale muya kale iye ka to donjo oboo gin ariyo. Koro muya kale iye ka to kodonje magi to orwako muya miluongo ni oxygen to mane madhi e remo to moro kendo chako golo iluongo ni carbon dioxide ma wuok oko. Ma carbon dioxide no to nyalo hinyo en kod igole oko, lakini oxygen cha tirwake iye mondo okonywa mondo wabed ngima. Ma ene mochal rachungi machungo oxygen kata machungo muya yudo kama ler donjo kata ikawo gi remo titere fuoni mopogore opogore kae to ma osetiyo chak duogo ka tigolo gi oko mondo mi ng'ato yud kaka onyalo yweyo muya maber manyalo konyo dende. Koro wadonje twak kansa mar oboo. Kansa mar oboo. Koro kansa mar oboo en gin didek, tieng' didek. Kansa mar oboo gin tieng' didek to nitiere iluongo ni small cell lung cancer, ma tiende no otiye gi cells matindo tindo. Then nitiere gi ni non small cell lung cancer gi kod miluongo ni mesothelioma. Mago keni gi dholuo akeni nyalo luong nango lakini iluongo gi kamano gin tieng' didek. Koro ng'enyne anya wacho ni miluongo ni mesothelioma ni mokwongo gima kele iluongo ni gi particles, gik madonje umi samoro miyweyo cha kalure kod tich ma dhano timo, kaka ka wan kuonde mag simiti, mag loso simiti, kuonde mag kite, baro kite, kaluore gi industry ma mopogore ma dhano tiye. Nitiere gi kemikali mopogore ma iluongo ni silica, iluongo ni arsenic ma nyalo donjo bende e kata asbestos. Ndalo machon ne nitiere ga mani umo go wiot ka. To odonjo mos nikech en gima biro obet mos to ka osebet mang'eny oboo to eka okelo ni kansa no.
koro mane gimomiyo natiyogo umo wi ot gi gik miluongo ni asbestos. Koro asbestos, arsenic gi silica. Silica ni yudore e kuoyo, yudore e simiti, to gimoro ka arsenic kata asbestos bende samoro giyudore e baby powder moko ma iloso mag wicho nyathigi. Oyudore bende e powder mipuko yudore ne nitiere powder type ma ne nitiere gi content mang'eny mar asbestos gi arsenic. Manyiso ni nitiere kaka ne waketo ka nyithindo e ong'ala mamalo mar gamo kidieny mar kansa. Koro gima shida mane nitiere wi mestlema ni en gi kemikali kodonjo e umi ma gidonjo e oboni, to gin gik makawo muda mang'eny kapok okelo ni kansa. Gimomiyo ne ok ong'e ni gigi nyalo kelo ni kata kitiyo kuma kar kuoyo kata kar simiti ok onya kelo ni gima kamano. Alafu moro miluongo ni small cell lung cancer, to en bende en gi cells matindo tindo mag lungs go ema odonje. Nitiere cells miluongo ni hot cells ema otiye. Then small cell lung cancer to gima kelo en iro mar ndawa. Iro mar ndawa ma ng'eny ji tiyogo cha ema kele, to en ema ong'enye moingo. En kansa mar oboo mang'eny moingo mokogo. Ipimonwa kidienje mopogore opogore gigo manyalo kelo kansa mar oboo. Ileronwa gi dhok mar lakteche, kata kamano ipimonwa ranyisi mar gigo manyalo bedo kod gigo manyalo kelo kansa mar oboo. To kaito ipimonwa kacha bende ni samoro ka ng'ato thoro tiyo kod ndawa, yudo ka sum kata gik mokete ndawa go nyalo bedo sum e del, to nikech iro ma ng'ato ywayo seche moywa ndawa cha, odhi modonjo adonja e oboo achiel kachiel, manyiso ni iketori e thuolo mamalo. Ma atemo nyisowa daktari ni jogo ma samoro ok ywa ndawa, jogo ma samoro ok ti kuonde ma simiti losore, weche mag asbestos go, jogi ok nyal yudo kidieny mar kansa mar oboo ni. To ka ponono ni nitiere kidieny mar jogi ma nyalo yudo kansa mar oboo to ok oywa ndawa, ok oti kuonde gi, ang'o manyalo bedo ni otimore? Koro gima timore samoro ni nitiere kansa ma bende maluwore gi familia, remo mantie familia. Kapo ni nitiere kata kwaru moro manen go, to in bende inyalo yude. En bende inyalo yude gi kansa mar oboo no. Joma ok ywa ndawa gi bende samoro ng'at ma ywayo ndawa cha bende nyalo mi, iluongo ni second hand smoke. En bende inyalo yudo kansa mar oboo. Kanya dwa ni lernwa maber nikech adier samoro ok aywa ndawa, to antiere kod jok ma ywa ndawa samoro to nyalo mi thuolo. To ndawa no kaka olose, kaluwore gi kaka olose, ndawa nigi chemical moingo 6,000 waiye, ma samo ywaye to gole cha, to samo kiro ni iro no, to in bende ywaye. Kise ywayo iro no, to in bende odhi kelo ni kansa mar oboo. Koro gimomiyo kata ministry, to ago erokamano sana nikech ministry mar health ma Kenya bende no gimomiyo nene tinde iwacho ni kama dhano ywaye ndawa nyaka bed mana kama oik gi ministry ma onyiso ni kae monyalo ywaye ndawa, kata county ko wacho ni kae miywaye ndawa to kanye miywaye ndawa. Moko nego bed ni wuotho ki ywayo ndawa to ikiro ne jomoko iro ma kata manie toki kata manie mbele ni. To awinjo ka kiwacho ni samoro ka ng'ato ywa ndawa kaka koro picha ma waneno ni, daktari kata king'iyo kaka olos ndawa, ni ndawa nitiere gi filter. Manyiso ni ng'at ma ywaye ni thuolo ne mar yudo kansa ni malo, to in ma olo ni iro no to thuolo ni malo saidi nikech en gi filter to in onge gi filter. Adiera mantiere wach ni chalo nade koso giromre? Giromre nikech onge filter gima timo ogolo mana particle madongo, but matindo iro cha, to iro cha pod dhi kala pod donje e gineni. Nikech ndawa kaka olose noting'o gimiluongo ni nicotine. Kodonje e oboni to en bende en chemical maduong' moingo moko gote. To kodonje e oboni to en be onya kelo ginene. To kendo kochako ng'amo ywaye no kendo dhi gole kendo, to chako miyigo kendo in bende ng'at ma ywa ndawa. Kopogore kod ndawa, nicotine yudore e gik mage bende? Nicotine nyalo yudore gimiluongo ni kaka shisha. Kaka shisha moko miywayo ma ginenegi. Gimomiyo ineno kata kaka ministry ne owacho ni gigo ok dwa ni ywayo gi kata club kata ang'o, ni ok ti kodgi. But giyudore, gima mainly yudore shisha, but
en shida mare ni en kiywaye mana kiywaye kende eko migo kansa mar oboo, lakini koringe remo to konyal mi nikech nitiere jok ma kadwa weyo ywayo ndawa to nitiere gik miluongo ni nicotine patch miketone ma nicotine no ringe rembe mok mi ok nyal miye kansa. Apani mano wabumulo mana matin weche mag nicotine kachiel kod nicotine patch kan nicotine ringe remo to konyal mi kansa to ka odhi obo achiel kachiel seche ma ng'ato ywaye ndawa to nyalo mi kansa nyaka jogo mantiere e alwora ni bende nitiere kod thuolo mamalo mar yudo kansa mar oboo. Kapo nono ni ng'ato neno ranyisi mag daktari to nyalo chichi ni moro osegamo kansa mar oboo. Koro ranyisi ma hie mag kansa mag oboo mokwongo chakore ga gi ahonda to en fuolo moro ma kurum mamedore, to ka en fuolo mamedore samoro bende kifuolo tineno ka in gi remo, sama iketo lweti ka sama ifuolo cha tineno ka remo wuok e ahonda nino. Jok moko ma bende samoro kata kowuotho to winjo ko ol piyo, kata ka otimo tich matek to winjo ko ol piyo, to ibo yudo ni obedo gi olo no mang'eny. Samoro kata kiringo kata matin kowuok ka nyaka ka in ng'at ma osegang'iyo gi ringo no to samoro kiringo tineno ka iol piyo piyo. Mago e signs mokwongo mag kansa mar oboo. Nikech mantiere ranyisi mag kansa mar oboo, ng'ato samoro osebedo ka ywayo ndawa, samoro ng'ato osebedo ka tiyo e factories ma bende nitiere gik mani wacho ni nyalo donjo e oboo makelne ng'ato chandruogni. Daher mana mondo mipimnwa matin ni seche ma ng'ato fuolo to kata koketo kitamba kofuolo to neno ka nitiere remo e ahonda neno, ang'o mosetimore e oboo ka momiyo koro remo nyalo wuok kata nitiere remo e ahonda? Sama nikech oboo gi od remo nitiere kaka leche ma bende ringe e obogo mopogore, to sama koro kansa osechako donjo e oboo tineno ka koro otucho oboo, ochal ka gima koro tucho oboni, koro remo ka wuok e leche ni to gidonjo e oboni, to sama koro ifuolo migolo yamo cha to ahonda no bende wuok gi remo, to remo ni ok onego bed ga ni nie oboo, en mana leche maringe e oboo kanyo kende. Mama ne gima timore odito tucho oboo, koro ka remo ringo e leche to remo nyalo wuok to donjo, to sami kati fuolo ni dwa golo gimoro ni winjo nang'o to owuok, remo wuok kendo. Nikech en kido ni kaka oboo ok onego bed gimoro amora bet kanyo, muya emo onego bed ni muya kende ma donjo to wuok. Mago gin ranyisi ma ka ng'ato neno to gin ranyisi mokwongo mag kansa mar oboo. Kopogore gi mano nitiere ga gimiluongo ni fainting, ng'at ma samoro kineno matin to olwar samoro muche ng'adore to olwar. Mage gin signs ne mokwongo mang'eny. Mana ang'o mosetimore nikech kaka mar remo mawuok e ahonda do tipimonwa muya mang'adore, olo ma ng'ato ol. Sama muya ong'adore kamano tiyudo ni ma kansa ma oseidho mo ochamo oboo, ma koro kata oxygen ja koro kata mana brain bende obwongo bende koro ok yud oxygen maber, koro obwongo nyaka tim gimiluongo ni restart, ochalo ka computer ma ng'ani faint matin kendo kochako duogo kendo kamano. Koro mano e gima timore nikech obwongo koro ok yud oxygen ma oromo. Penj laktar achiel kachiel kowuok e boma maduong' mar Kisumu, wantiere kod Dr. Dan Odhiambo e studio ka wang'iyo kansa mar oboo. Opimonwa gigo manyalo keto ng'ato e ong'ala manyime mar gamo kidieny mar kansa. Wakawo yweyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro nigi kama waweno. To seche mwakawo yweyo ni nyalo tudori kodwa kokalo yor SMS, namba mar SMS en 23600. Inyalo luwa bende kokalo Facebook page en Ramogi TV, hashtag en page laktar. Kik idhi mabor, kik isudi. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safaris or something, I can't stand like a day or two. So local trips for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. Ene okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akonyro were, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Uchieng, tich adek ka tich adek, chakre saboro. To ibonwa e Ngeso ka Ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar mine nyalo. Ti kod pi maler kendo mamol. Kik iluok lweti e besen kata bakul mantie pi. Pino nyalo bedo kod chilo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Weche ng'eny sa matin. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana. Ere kaka wadhe gore gi jogi e yor loso mwandu. E wawinji maler, penja ne penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Chiemo kelo wa kanyakla. Ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Okoro kigolo ringo ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Dan Odhiambo e studio, ka wantiere studio wa Makisumo kumago mbaka kotenore kod kansa mar oboo ma bende oseyudore ni olandore kendo nitiere kaka ji mang'eny thoro yude to fwenye mapiyo piyo nikech kaka oboo chwere, nikech kaka odongo kumopondo ma mondo mi fwenye ok yot ahinya. Kane pok wadhi e yweyo, daktari ne pimonwa kata ranyisi ma kineno to nego bed ni chich ni nyalo bedo kod kansa mar oboo. Daktari de bed ni nitiere moro ma wiwa owil godo nikech kama ne wagike en ka ng'ato gore piny kata ng'ato faint ma bende pimonwa nikech odhi odonji e oboo manyiso ni oxygen kata muya ok donj maber. To ka muya ok donj maber manyiso ni kata obwongo ok yud muya maber. Ang' ng'ato ne gore piny mondo mi dendo restart kaka Nyasaye nochweyo. De bed nitiere ranyisi moko ma wiwa owil godo? Kang'eyo moro amora. Ng'eny gi en mawacho go nikech kansa mar oboo ibo mana ng'eyo ka gik ma kamago e owuok ni. Weche mag ahonda. Samoro ka en ahonda to en ahonda moko rum. To kendo en ka kifuolo kendo inyalo bedo ni iginene
igolo remo. Koro sama kochopo kaka koro ma iwacho ni lalo ginene kilo. En mana ka koro osedhi mabor moingo. Ng'enyne en mana weche mag obogo. Ma ranyisi maduong' mokwongo en weche mag ahonda go, weche mag ol, weche mag goruok piny, inyalo faint. To olo mang'eny go bende in go. Alafu kod lalo kilo no. Ma ji duto te malalo kilo. Kapo nono ni oking'eyo gimomiyo ilalo kilo, tionge kod ranyisi gi, mano bende nyalo nyiso ni en? Mar obo no ka ilalo kilo to ifuolo, mago emibong'eyo. But ka ilalo kilo to onge signs moko gi onyalo bedo gimoro mopogore gima. Ponono daktari ni ng'ato ochako neno ahonda mantiere kod ranyisi mag remo kod gigi duto te misewachonwa. Ma koro nyiso ni kansa ni osebede del kuom thuolo manyalo romo nade ma koro chop kama koro osechako kethe gik moko ma otucho nyaka obo, remo wuok e leche to donje obo, kifuolo tineno remo kod gik makamago. Onyalo bedo koro luwore gi jatuo bende gi kof mare, nikech kaka wawacho ni ka en ahonda mochakore to en gima chakore mos mos, to inyalo yudo ni bang' kata 1 month eko chako bedo ga ahonda mandiremo. Ne waseneno risk factors kata gigo ma samoro ka ng'ato otimo kata kuma ka ng'ato nitiere to miye thuolo mamalo mar gamo kansa mar obo. Daktari wang'e ni e yore mag higni iyudo ga kantiere kidienje moko mag kansa ma thoro mako joma hikgi osedhi tok 60, kata wantiere kod kidienje moko mag kansa ma thoro mako joma tindo, nitiere moko ma kata cross tende nitiere kuom joma tindo to nitiere kuom joma dongo. Ka wang'iyo korka higni kata korka gender, kansa mar obo ni thothne ka upime kaka lakteche uneno ka ong'eny kod mane? Erokamano kuom penjono. Kansa mar obo ng'enyne en higni joma kochopo 60 kadhi malo mong'enye. To kendo kaluwore gi chuo gi mon tiyudo ka kendo ng'eny kuom chuo moingo kuom mon ng'enyne. Lakini joma dongo donge momako ng'enyne. But tinde waneno ka joma tindo bende ma ywa gik man ndawa, shisha mane wachonwa ka. Shida mantiere. Jahigni 60 kido ka koko mako shisha. Okapar ka gima yot ahinya. Lakini ngeni gima wacho ni kaka kansa en gima kawo time mondo ekobi. Koro yudo ni kata ka bede ng'ama nywa shisha to kosebedo konywae for long. To koro en gima ema complicate later bang'e for some time ko nyalo complicate. Koro gima miyo ka king'iyo kata statistics masani kansa ng'enyne mar obo en omako joma dongo to kendo chako mako chuo moingo joma mon. Nikech joma chuo thothne ema ywa ndawa, chuo thothne ema ywa shisha, joma thothne ema tiyo ka industry kendo factories go. And then kendo risk factor kendo mana wiano milugo mar kansa mar obo kendo en inyalo bedo gi kansa kendo moro mar gimoro kaka kansa mar kar lach. Kansa mar kar lach no nyalo wuok kendo kuro cells makono nya wuok kuno magidhi magichop nyaka e obo kendo ma kendo chako kelni kendo kansa mar obo no bende. Pono ndi her mondo bitudri kodwa namba mar SMS en 236000 bang'e matin waboya online mondo mi iyud thuolo igo simu mondo mi ipenj laktar nikech chendo en penja. Laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari thothne aneno ka wachiro kod weche magiro ama chwalo ng'ato e ong'ala manyime mar gamo kidienje mar kansa. Waneno kata bende chemicals kata gigo mopogore ma itiyo godo e factory kata e industries mopogore. To thothne kaka oganda luo kata thothne kaka oganda jorotenge watedoga kod yien ma yudo ka samoro ka en tedo kod yien to odhungiro ma ototwere modhi wang' achiel. Okipimna ni iro mar dhungo yien mar tedo ni en bende onyalo keto ng'ato e ong'ala manyime mar gamo kidienje mar kansa koso? Erokamano kuom penjono. Koro iro mar yien ni to ok onyal gidene sana nikech kwang'iyo kaka nawacho ni iluongo ni tobacco
nicotine no en ma en risk factor moingo mar ginene ahinya nikech kalure gi chemical mane ei ndawa no chemicals mane ei ndawa opogore gi mane e yien mitedo gogi koro mae yien mitedo gigo to ok nyal kelo ni ok gin risk factor maduong' mar kansa. Onyalo kelo ni tuoche mamoko lakini ok kansa mar oboo. Lero na maber mokalo nikech enonge kod nicotine. Kato moko kata wayudo kacha nitiere kod chemicals mang'eny mokalo. Picha ni daktari dwani mondo wapuonjre godo ang'o? Koro ma en kaka oboni chalo nikech kowuok ka iluongo ni trachea to kobarore koni gi koni to iluongo ni bronchus. Bronchus mano gi dho ngere iluongo ni bronchus then odonjo kowuok ka kodonje to pogore matindo tindo. Kopogore matindo tindo mondo donje gik ma obo kanyo nitiere gik miluongo ni alveoli. Gine ma koro tijgi en mar loko muya no sama gi kuot to gidok pi kendo giyawore to oloko muya, ogolo muya marach cha oko to muya maber donjo iye. Koro gine ma kanyo no ema kendo kansa mar oboo chakore. Area mar alveoli no ema kansa mar oboo chakore. Koro mano gima dwaro ni nyaka mondo mwane gi picha ni kate picha ni daktari kapok ibet piny ka wanie to waneno ka mana kaka nipimo ni oboe gin gariyo mana kaka wanene picha ni maber mokalo. Pogruok nitiere oboe ariyo mwanene picha gi lakseche gi koso gin chal gite shida mantiere en ga achiel ni onyalo mako kansa onyalo mako obo achiel kata onyalo mako gi ariyo. Koro mani pogruok samoro onyalo mako achiel mang'eny ne oja mako mana achiel kogo picha tibo yudo mako mana achiel mokwongo. But onyalo mako ariyo bende ok ochuno mako mana achiel kende. Ka ang'o otimore nikech in seche miyueyo muya inyalo bet seche miyueyo muya tineno ka muya go donjo to gipogore en muya achiel. Koro ang'o dhi timore e oboo achiel momiyo nikech kiparo sama inywa muya cha ting'eni ywa muya dichiel to sama obono sama giloko muya to bende giloko aloka karachiel. Koro jida samoro ndiere kaka remo kaka wuotho nikech nasewacho ni samoro kaka remo kaka wuotho to iyudo ni smoke cha samoro donje ginene mang'eny moingo moro ni. Koro kodonje moro and then koro kalure bende gi cells ni kaka chal bende inyalo yudo ni cells moko gi nyap moingo makone. Koro gimomiyo gikelo kansa no. Koro kansa nyalo chako kumoro achiel oro nya chake gite. Mathuolo nitiere bende ni nyalo chako oboe go duto te. Erokamano. Namba mar SMS en 23600 chenro en penj laktar biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' mar Kisumu. Wantiere kod Dr. Dani studio kendo wang'iyo kansa mar oboo mabedo pimonwa gigo mathoro kele kata gigo makaponono ni intiere godo to nyalo chwali e ong'ala mamalo mar yudo kidienyi ni mar kansa. Kamano mako dhoga ni samoro intiere kod jok mamadho ndawa to in owuon ok imadh ndawa thuolo ni malo mokalo mar yudo kansa ni mar oboo. Daktari, thothne wawachoga pile pile ni ok nyal wach ni ng'ani nitiere gi kansa nyaka pimi mayudi maduoko wuogi koka iwacho ni intiere kod kansa mar oboo. Ng'ato oseneno ranyisi gi duto te obiro iri kaka daktari thothne utimo diagnosis nang'o ere kaka upimo kansa mar oboo? Koro nitiere gik ma nitiere tests manyako tim mokalo nitiere test manyako tim inyalo igo picha nyaka goye nitiere MRI nitiere CT scan manyaka goye alafu ka in gi kansa sama in gi kansa mora mora to nitiere ga chemicals moko mamedore e dendi to ko medore e dendi to mago iluongo ni maka gi dho ngere to mago bende daktari bo pimo makas go mondo ging'e ni to komedore to mano nyiso ni en gi kansa mar oboo. Nikech kansa ka kansa ibo yudo ni nigi maka mare kopimo mar oboo no nikech koseneno signs and symptoms go te to obo nyisi ni koro dhi mondo tim ni test kabila ni gi kabila kose goyi nyaka kaka ma en x-ray. To x-ray ibo nyiso ni nitiere gima rach nikech kaka kogoyi x-ray to onego bed ni en clear kama iwinjo onego bed ni en clear ma gine ma onego bed ni wuok e picha mar x-ray en mana choke go ng'ede go kende monego bed ni wuok x-ray gi adundoni adundoni nigi koni adundoni monego wuok lakini yudo ni sama koro nitiere kansa cha to cells go nitiere kaka githo to nitiere gima
iluongo ni calcification bende matimore. To ka gibedo kamano tiyudo ni gibo gengo x-ray mondo kik kal straight kaka ka en clear kama. Koro ibo yudo ni gitimo kamano kaka timore no. Mathothne en picha bang' yudo ranyisi go duto te to thothne en picha ema biro nyiso ni oboni ber kata oboni nyalo bedo kod kansa. Wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni e tielo mogik. Ibo yudo thuolo mar penjo laktar nikech mane chenro ni mondo mi penj laktar, mondo mi yaw pachi, mondo mi ng'i ni ponono ni neno magi ma en ang'o monego bed ni timo. Ka wa yweyo to wabong'e ne kidienje kata stages mag kansa mar oboo kod kaka inyalo fwenyogi ka ponono ni isechako luwo thieth kata isechako luwo weche ma laktar nyisi, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Timpio, ket nyasach ganisha e pi. Do ing'eni thapki onego bed ni wuok kae? Is a Zambian name meaning promise. I've been in music, if I count, is around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Karanga photo! Machiegni nyakwara Ramogi Juang e chenro mar ngoma owake. Wuok tich, wakelo ni ngolo manyien. Tichario, Ras, Reggae owake. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, wateri e golo machon. Tich abich, Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic, ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Dahero kwae kuom ng'wono mar Nyasaye ni ka ihero wenda mar aonge luoro matimo gi Janet Oudu to inyalo diyo e CD *811*414# mondo ikete kaka skiza tune mari to ruoth biro gwedhi, kendo ipari Ramogi TV en ot mar wasanii duto. When we speak about GMOs, it's a serious matter that deserves discussion, deep, sober engagement. Liet matwak medore wi kabende piny owacho winjore odhi nyime gi chenro mar moduma manigi nyinyo mar GMO kuwuok e pinje maoko. This court noted in the judgment that most probably even the count #1, that is rape, was committed. Doho chiwo kum mar tueche jela higni 29 gi nus ne Mugo Wairimu mayande odonjne gi ketho matao thieth ma onge lesen. I'm now the outgoing governor, outgoing chairman, and there must be another chairman to take over and the vice chair. Governors mag counties mani aluora mar Nam Lolwe yiero governor ma Kisumu Anyang' Nyong'o kaka jakom riwruok margi mar LREP e kinde ma gigeto jiwo dongruok e gwengego.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wang'eyo kansa mar oboo ma bende daktari opimonwa ni odonjo mos, odonjo e yo ma ng'ato ok winji, ma ng'ato ok par. To ka ipocha tipo kosedhi ma oketho gik mang'eny mokalo e oboo. Daktari e kidienje mogik ni dwaher mondo mi wang'iyane yore ma inyalo tim godo staging mar kansa mar oboo kod stage ka stage kata ong'ala kong'ala, gima timore e dendi, lokruok minyalo neno kata gigo matimi in owuon kaka jatuo. Erokamano kuom penjono. Staging mar kansa mar oboo ichako wach, inyalo wach ni stage 1. Stage 1 en mane e oboo kanyono. To en mane gima kaka wacho kaka na pimo e oboo kacho nitie gima olosi luongo ni alveoli. To en mane alveoli kanyo kende. To gima koro timo en mana no omi discomfort mana kaka kineno kondik kanyo ni stage 1. To en mana oboo kanyo ya wacho ni radiological staging. Kalure gi krimo go tinyido ka kogoi picha tineno ni tumor no ni mane oboo kanyo to otin kompime centimeter mare tiyudo ne less than 3 centimeter. Koro stage 2 sam kogoi picha o affect gik miluongo ni lymph nodes go. Lymph nodes go ema iyudo ni nitiere cells moko ma protect ma geng'o tuoche mondo kik yud tuoche moko mawuok oko. To koro o affect mana lymph nodes mae area kanyo. Stage 1 ni to poko donje lymph nodes mora mora. Stage 2 kae to iwacho ne opimore gi size ne 3 to 5 cm to en lymph nodes ma ilongo ni local lymph nodes mane area no. Then king'iyo stage 3 to duong'ne more than 5 cm ma minio ben in fact osechako affect koro iyudo ni jatuo ahonda ma biro ma sate ma tagicha ma to stage 3 kanyo no koro affect nyaka lymph nodes ma area no te mae oboo achiel no. Kochope stage 4 to stage 4 koro oko affect oboo kende. Koro dhi nyaka e organs machielo. Koro wuok nyaka chunyi, nyaka gineni, nyaka adundoni, nyaka chunyi, nyaka kata nyaka obwongo bende nyalo dhi nyaka obwongo. Koro mani wacho ni metastasis owuok kuno to dhi. Ko nyaka to wuok oboo no kendo chako donjo e oboo moro. Kaito koro chako wuotho e del. Koro chako wuotho e del makata koro yweyo kaka nwa wacho ni jatuo faint, oyudo fatigue, koro mano ng'eny moingo. Daktari kipimnwa ni mondo mi owuoga e centimeter 3 mochope kind centimeter 3 nyaka centimeter 5 mokal centimeter 5 makoro dhi ochomo mana centimeter 7 ma bende owuok kanyo mochop nyaka e chuny odhi nyaka e obwongo. Ma en gima nyalo kawo thuolo maromo nade? Onyalo kawo lure lakini mana kaka na wacho cha onyalo kawo kata dwe achiel to onyalo kawo up to nyaka dweche 6 mondo kochop kanyo no. Nikech jatuo ka jatuo nitiere kaka bende dendwa opogore to onyalo kawo time kaka kamano kaka wacho. Aneno ka wantiere kod simu. Hello, penj laktar. Machiegni penj laktar. Hello, penj laktar wawinji? Awito jawinjo nano. Kata kamano ne wantiere kar stages. Ama bende pimonwa kacha ni luore kod dend ng'ato kod luore bende kaka gini bende osebudho e del kod kaka osetegno kod kaka osechamo nyaka lymph nodes mopogore. Kamwa gike ni daktari onego bende koro itimo jatuo nade? Wawure kata ni ne stage mokwongo, en stage mar 2, samoro gigi odhi mochope stage mar 3, ochope stage mar 4, centimeter 7 gi wiye, osewuok e oboo ka modhi nyaka e fuoni mopogore opogore. In kaka laktar itimo nang'o e okang' kata stage ka stage? Koro stage ka stage kaka nitiere gi kaka ithiedho. Stage ka stage nitiere kaka ithiedho. Koro to gima nyaka wang'e ni diagnosis mar kansa ma kaka mar oboo biro ga samoro ko obiro modeko, nikech samoro ng'ato wene en ahonda moro ni en gi allergy to koro ifuola neno ni an mana gi allergy to kidwa dhi neno daktari kara en kansa ema biro. Koro samoro biro diagnosis biro modeko ka obiro ka ng'ato osechopo stage 3 kae
to koro mani ng'eni thieth mar stage 1 gi stage 2 opogore. Daktari ang'o make maka kanyo thieth mar stage 1 gi stage 2 opogore. Wachiri kod simu. Halo penj laktar. Machiegni nade? Ariyo maber machiegni penj laktar. Mayu yana makoba kami. Machiegni? Adwa penjo laktar ni atiyo gi yath mag nyasore. Tado na we tere manyalo we godo. Mani penjo nan yana makoba kami. Erokamano ahinya. Daktari, penjo ma jahera mar chenro ni nitiere godo, wachona kacha ni utiyo kod gige ma ji tiyo godo, otiyo gi nyasore. Koro penjo kacha kaka onyalo weyo nyasore kod kapo ni nitiere tudruok mar nyasore kod oboo. Kansa mar oboo. Nyasore ng'enyne ok otudore gi oboo nikech kaluwore gi chemical mane wawacho kaka chemical nicotine. But nyasore, gima nie nyasore iluongo ni cannabidiol. To en gima affect gik mopogore. Nyasore mainly gima affect obwongo. Onyalo donjo, kodonjo oboo to odonjo e remo nikech ne wasewacho ni oboo kacha ema loko yamo. Koro sama ywa nyasore cha to nyasore to donjo e oboo to odonjo e remo, kosewuok e remo to odhi e obwongo. To en koro en tich motimo e obwongo, en ok otimo e oboo. Ma kata kethruok mag lochruok otimo mana e obwongo. Ogombo weyo. Mano koro nyaka konye nikech nyaka omany gimiluongo ni psychosocial support nikech mano chalo ka gima en gi gimiluongo ni addiction. To addiction ka in go to nyaka imany treatment mar specialist mar addiction. Mane manya konye. Kato bende daher mondo mi aparne kaachiel kod ji duto te ma samoro nitiere kod chandruok aina gini wabedo ga kod chenro mag ng'iyo kaka inyalo weyo addiction, kaka inyalo wuoke, kaka inyalo tayi, kaka inyalo wuoth kodi mondo mi wuoge. Omiyo ndalo duto te kete mane penj laktar e Ramogi TV. Abosomo ote bang' thuolo machuok. Namba mar SMS en 236000. Daktari, kwadok e weche mag thieth. Nyawang'yo ni kidienje mag thieth opogore kod stage ma kansa nitiere. Wachage kanyo. Koro kaka napimo weche mag staging kolure gi stage cancer treatment lure gi stage mare nikech daktari bende nyaka yud report nikech ok anya thiedhi mok ang'eyo. Mano chalo ka gima adhi wuotho to an muof to kane gima atimo. Koro cancer treatment mari boluwore gi stage to treatment mokwongo mar cancer mar oboo en ga surgery. Mane ma itimo ga ne en ga surgery. En ga surgery itimo mokwongo, then ka ntiere kata kansa mane ka daktari noseng'iyo to ne ntiere kata kansa moko manodong' to koro kitimo ne gimiluongo ni chemotherapy gi radiotherapy. To kaka ne wawacho ni kochopo stage mar 4 ma koro osedhi gine mopogore organs moko mopogore opogore kaka adundo, kaka chunyi, gima koro itimo kanyo en iluongo ni palliative chemotherapy. Ma koro wang'iyo mana kaka wanyalo konyo mondo wa extend ngimani, lakini kanyo no it's a bit late mondo ok inyal koro treatment moro ma wawacho ni curative treatment mane thiedhe kabisa cha. Nikech stage 4 kanyo no to yudo ka odhi kamoro amora ma e dendi, to mano mondo koro mondo ochoke tek. Lakini ng'eni kitimo surgery sama no yude mapema cha, mano yude ma ng'wech cha, to yot mondo idil kode nikech surgery japala bira to ng'ado mana kuma entiere no to gole kamano to watieko wachno. Lakini koro kochopo kapod otin. Daktari, kwadoke picha mar oboo kata mana wantiere kani waneno oboo koni gi kocha. Wawuonde ni entiere stage mar 2, entiere kind centimeter 3 kod centimeter 5, samoro entiere gi kamoro gi piny koni to ng'ade ma ogole. Mano iwacho ni e kidieny mokwongo mar thieth. Ok dhi affect kaka oboo tiyo? Ok affect ahinya. Nikech kiluwo kata oboo inyalo tiyo go oboo achiel. Mana kaka iwacho ga ni kidney bende inyalo tiyo gi kidney achiel, oboo ni bende inyalo tiyo gi achiel, lakini ok odhi affect oboo ni that much.
oko affect oboni ginene. Nikech kogole agola en kuma tin to. En kuma tin to makose gol to ing'ada to itwang'o. To kendi doka kama idhi beda maber kendo kanyo dhi chango ticha ginene mana maber. Mana kofwenye chon. Mana kofwenye chon. Nikech ni wacho ni kofwenye stage mar 4 kata koro samoro tekere. Mano koro ok wanyal. Onge giminya inyalo mana golo bono to itimo ni chemotherapy mondo gol kansa ginene moko organs moko go. Wakawi simu kiye na daktari. Erokamano. Hello, penji daktari. Awito jawinjo wano daktari awinjo kimulo kidienje ariyo mag thieth awinjo kimulo bero kata surgery kachiel kod chemotherapy to thothne wacho ga ni chemotherapy nitiere ga kod side effects bero okang'eyo tibiro pimo no kapo nono nitiere side effects kata gigo chandruoge ma ng'ato nyalo yudo seche ma oyudo thieth machal kod ma wuothe kodwa e kidienje no. Koro kwang'iyo e weche mag bero bende inyalo bedo gi ing'eni ka biro e weche mag bero mokwongo anyalo wacho ni kapo ni daktari kapok otimo kata wach mar bero nyaka oyud gimiluongo ni consent, nyaka oyud yie mari nikech kosenyisi ni waseyudo ni in gi kansa kabila to kodwa beri to nyaka yud yie mari to nyaka onyisi benefit ber mane midhi yude bero ni gi rach mane midhi yude bero ni. Koro samoro rach mar bero en ga ni jatuolo nyalo samoro kalure ni kuma kansa no nitie samoro jatuo nyalo lalo remo mang'eny samoro jatuo nyalo lalo remo mang'eny ma kendo koro chuno ni kendo imede remo manokochan. Samoro bende iyudo ni nitiere gimiluongo ni poto mar remo. Poto mar remo jabiro ga ahinya e weche mag bero. Poto mar remo jabiro ga ahinya e weche mag bero to nitiere kaka yath mimiyi mondo oket remo mondo kik obed mopoto to mano ng'enyne ema iyudo ka jotuo niko e weche go mag bero mago side effects mag bero e seche mari mopoto tok bero ang'o ma timore e dend jatuo sama remo poto e didi mag bero inyalo yudo ni remo iyudo ni samoro ne nitiere gimiluongo ni clot potono omoko sama ne itimo ni surgery to ne nitie clot manodong' ei les to sama odong' kamano to omedo mana dongo omedo mana dongo kosemedo chokore to kong'adre mowuok to dhi kelo shida moko nikech onyalo kelo gimiluongo ni onyalo kelo ni heart attack to onyalo kelo ni gimiluongo ni embolism mago gik monya kelo ma bende ma richo ma bende nyanegi koro mage gik monya kelo mano en gima ilero ma otenore kod chenro moro ma bende ni wasebedo godo kotenore kod poto mar remo iyudo ni kaka remo ringo onego bed ni remo ringo kochomo koro kapo nono odhi opoto mowuok kama ne nitiere cha modhi odino yo to omedo remo ni medo chokore kapo nono opusore onyalo pusore moringe nyaka e obwongo ma okel kata barruok nikech koro kamoringe tin to koro en poto maduong' ma ok nyal kalo e yo mayot to e chemotherapy side effects chalo nade? Side effects mag chemotherapy ng'eny gi en mana ni kotim ni chemotherapy to ntiere nyalo bedo gi weche mang'eny kaka mag lalo yier wi bedo gi ng'ok to inyalo lalo bende appetite mar chiemo mage mang'eny ne mag ginene kata lal mar remo bende nyalo dok piny kabisa nikech mane mang'eny making'iyo tiyudo ni jatuo ka onowuok kata chemotherapy mokwongo to remo dok piny kabisa koduogo chemotherapy machielo to bende thothne inyalo thiedh ng'ato kansa mar oboo ma ochang chuth koso nyalo duogo to mana kaka nawacho ni koyude chon kansa moro amora inyalo thiedh to mana koyude chon shida ma wan go kaka nawacho ni oganda ohero thiedhore kind giwuon kowinjo ka en ofuolo matin to ng'eyo ni en gi allergy kofuolo for 1 month to pod en mana gi allergy lakini ok odwar dhi mondo odhi opime gi daktar ma olonye yadhno. Erokamano daktari. Wach mogik ma diher mondo mi kik wawil godo kokalo kod chenro mar kansa mar oboo. Adwa mana nyiso oganda ni kapo ni in gi fuolo mokalo kata kalure gi symptoms ma wacho ko in gi fuolo mokalo kata dwe achiel
to nyaka mondo idhi mondo ine daktari molony e wechegi mondo opimni. Opimi. Poro nga tudore kodi yudi kanye daktari? Yuda Salama Cancer Center ko machiegni gi Golden Elite Tom Mboya Estate. Daktari dokero kamano kuom yudo thuolo ibiro wago mbaka kotenore kod kansa mar oboo kata doko ni dich kamano ka waluongi kendo yie mondo ilos thuolo mondo wachak wadhi nyime kod puonjo oganda wako kale chenro mar penj laktar. Agoero kamano ana kiluonga ta bobiro kae mondo watwag kodi. Ero kamano daktari. En penj laktar biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' mar Kisumo. Nitiere gigo minyalo geng' kod gigo ma samoro ok nyal geng'. Kobiro ni kaka oula nyalo biro kata nyalo muomo ng'ato to wabro wacho ni oyo omuomi. To ka pono ni nitiere gino minyalo timo mondo mi igeng' oula ni kuom ranyisi bedo mabor kod ndawa ma bende daktari onyisowa ni nitiere kod yath kata chemical miluongo ni nicotine temi bed godo mabor. Kae to kineno ka ng'ato dwa ywa ndawa mang'eny buti tamri nikech daktari owacho ni in owuon obro mi thuolo mamalo mar yudo kansa kata en bende ogamo to in owuon ok ywa ndawa. Nyaka kendo odiechieng' machielo ka bokelo ni chenro mar penj laktar iluonga ni Ruth Otieno ne jogo picha mawa adwokero kamano ne producer marwa Perpetual Court nitiere Nairobi wantiere kod director marwa Bobo Afula e chuny boma ma Kisumo ka gi tim duto te awacho ni ero kamano oritiuru masani.